kachiel bang' kae. Kama mokwongo wapenjo kanyo ni ero gigi duto timore, paro gin magi kotenore kod paro mar chik mag geno gayo chenro mag ng'anyo ma pacho ka. Nitie jok masire, nitie joma kwede. Wawinyane sigana molos toka kod Lilian Abeta kaka nobedo. Kaluwore gi twak manobedo e wi chwalo paro mar chik mar gayo okenge mag ng'anyo, moko kuom jopiny osiro chikno ka moko bende okwedo. Moko kuom jopiny lero ni kata obedo ni jopiny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo, onego bed mano mamuol kendo ok mar ketho mwandu. Ni obila bende onego mi tiegruok maber mar rito kwe e kinde ng'anyo. Konchiel iwacho ni ok diseo gwang' tiseo wuon gweno. Chutho opino mane madam golo anya dok kode matin. Otemo wacho ni ka ji ng'anyo jok onego bi e CBD, jok onego dhi e State House, jok onego dhi e Parliament. En adier ni jo ng'anyo king'iyo ng'anyo ma Kenya ka to en ketho mwandu mang'eny ahinya. To ne jogo makwedo paro mar chikno, gilero ni jopiny duto nigi ratiro mar dhi e ng'anyo. Makaluwore ni sirikal nyalo mana winjo ywak jopiny e kinde ma gidhi e ng'anyo kata e apise sirikal. Jopiny nyaka tund e assembly, jopiny nyaka tund e parliament, jopiny nyaka ne president gi e State House. Mane en od piny. To kidwaro ni kik DDG bi iri kuno, tidhi ir jopiny. Nikech telo tema wan go en telo moch iluongo ni lent, borrowed. Jopiny omiyo jogi mondo rit go piny. Wawacho ni maandamano en gima nitie nikech en gima mi ratiro mari en duol maki iandamana tineno ni ng'ani noketho ratiro mare kendo ng'ani dwaro ratiro mare. Wachno wakwede kaka jo Kisumu ka kendo kik okal ni ng'anyo onge kumoro kumachal kama. Ng'anyo kumoro amora kendo ing'anyo samihero, obedo otieno, obedo odiechieng'. Kwayo mar moko kuom jopiny en ni chiw thuolo ne ng'anyo nyaka e apise sirikal, ni mar mano ema medo sundo sirikal otim lokruok. Maandamano en gima ber, kendo maandamano no ema sirikal winjo, sirikand Kenya. Winjo. Bang' ng'ato ok diang' iswa ni mondo adhi anta amane niang' kucha, mano to maandamano mane. Sama maandamano town ne ka sirikal be feel ni maandamano timre. Ok nyal kawa na vya maandamano tonglo. Mano to maandamano mane. Okil James Mwamu to olero ni chik makamano ok onego kal, kaluwore ni ratiro nitie mar dhi e ng'anyo. Kata kamano, jopiny madhi e ng'anyo onego rit kwe e kindgi ma ok giketho mwandu jopiny. Nitie chik moro mowach ni restricted areas. Parliament koseket na wall kamacha, to mano is already a restricted area, ng'ato ok nyal donje. Lakini ndara mantie dho parliament, mano public road, ma ng'ata nyalo dhi, to dhigo e kuku. Gima jogo onego bed ni wacho, ni picketing kitimo e CBD to onego bed peaceful. To kata ka gidhi e court, nikech king'iyo chik moyie ne raia mondo picket, ok owacho ni picketing ni nitie kuonde minyalo time aonge. Koro ok en kama parliament nyalo donjo mowacho ni nyaka koro watem timo kama picketing inyalo tim, kama picketing ok nyal tim. Lilian Abeta, Ramogi TV.